Jakom mar riwruok mar jotend sikunde mag primary Kepshai kaunti ma Migori David Okello dwaro mondo piny owacho ka okalo kuom migawo mar somo omedo omenda ma piny owacho chulo ne jopuonjre sikunde mag junior secondary kod jopuonjre mantiere grade 6 nyaka 1. Okello wacho ni jotend sikunde nitiere kod pek e tayo sikul nikech omenda ma piny owacho chulo ne jopuonjre tin to ngima oseidho. Koni ber ka omenda ma ichiwo ne jopuonjre mag junior secondary itero malo nyaka 22,000 ka owuok 10,015 ma ichiwo sani. Okello wacho ni kata mana omenda ma ichiwo ne jopuonjre mantiere e grade mar 1 nyaka 6 bende ni piny kendo ber ka imedo. Kuom nyathi ichulo gin siling 22,000 gi wiye moko matin kanyo. To JS at JS level put ichule 15 per year. Junior school and the senior school management mari biro bedo machalre kendo kata sani ochalre. Koro wabiro kwayo ni with the time wanyalo kwayo the ministry mondo ogolnwa sendi ma ichulo 15,000 per child at JS level, primary level. Mondo giyie gitero no bedo machalre gi secondary junior senior secondary school michule 22,000 gi wiye ne kuom nyathi ka nyathi. Paro ni mano biro miyo tich mayot grade 1 to grade 6 wan gi pek kabisa sendino. Maka ber to onego mede tako nyalo dhi to at around 5,000 per child kanyalre. Mano nyalo konyo heads of institution mondo